Jaloko mara Wilson Ochuka. Ng'adoko orak maniketo mar nyiewo modhi mag nyamburko nikech jo Kenya hinyore. Mano en ote mar ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ne jatend piny Kenya William Ruto. E twak mare kod jofwambo Odinga ochayo orakno mabende otisi ni government to government deal ka omedo ni ber mane wacho ni obiro kelo pok onenore kata achiel. Lydia Okeyo ni kod mathoth. E okang' ma okwonge wachno, ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga wacho ni orak makamano ne olos mar mondo mi achudhe kod ongoke maber kada Kenya medo puonjore gi pado. Odinga koro mako okang' mager ni ji duto mane ochugo paro makamano kendo kete tim to koro nyaka mote badgi. The men and women who came up with this self-serving deal is a charge and sacked. Odinga bende koro dwaro ni piny owacho ketie lela oboke mar winjruok moro amora mane piny Kenya ondikore kod pinje warabu ariyogo. Government must make public the so-called MOU between Kenya and Saudi Arabia and the United Arab Emirates. The Ministry of Energy and Petroleum must make public the deal is signed with oil companies. Ka omedo sundo sirkal mar William Ruto, Odinga omedo ni orakno bende emomiyo piny libamba ma Uganda koro goyo bade piny ni ok gibi nyiewo modhi kawuok e piny Kenya. Gino magisebedo ka gitimo kuom higni bura. Uganda is shifting to the central corridor, meaning that they are going to be using the port of Dar es Salaam or Tanga rather than Mombasa. The change of routes by landlocked trading partners will force a number of Kenyan oil marketing companies and logistic firms to close shop. It is the Ugandan market that earns the Kenya Pipeline Company foreign exchange. Kuom higa achiel kod bathe, nyaka ne kweth mar Kenya Kwanza cha muma, nengo mar modhi mag nyamburko to kata mana mago mag taya osebedo ka idho miwuoro. Magi duto Odinga wacho ni timore nikech mibadhi masani koro go tache sirkal ma pachoka. Bende wacho ni medo suru mar modhi nyamburko makoro miyo ngima obembo ganda jo Kenya. The government must restore taxes to 8% from the 16% that came with the Finance Act. Odinga bende koro dwaro ni jatend piny Kenya William Ruto oruch oko orak makama koko migepe makedo gi mibadhi to kod mago matimo nonro pachoka mondo donjie wachni mapiyo piyo. Ruto must immediately cancel the contract and revert to the open tender system, which ensured guaranteed supply of petroleum products. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga koro dwaro mondo duol makedo gi mibadhi e pachoka EACC otim nonro ewi orak mar mauta masani koro medo mana kelo misigo mar pek mar ngima ne oganda jo Kenya. Magi timore seche ma piny Kenya yande oyudo buok ka ja ohala moro nodoho ne omai modhi mag diesel kelo kuok pinje jo Arabu anaone ni lose pachoka. Biashara mafuta unajua gharama yake, pesa ambayo inatakikana ufanye biashara ya mafuta bilioni 17 sura yake kama hawa wanawakilisha watu wengine. Sasa wale ambao wanawakilisha ndio tunataka kujua. Manake mingi ni kama sarakasi. Migao mar teko to kod duol ma ochung'ne wedhe ma pachoka osekwede okang' mabor kagi wacho ni ma en mana jablek. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Biro chuno Uganda jo Kenya mondo ikre mar tuyo kanda